that land is still intact. Kawadhi nyimeni ya Chich Collins Okundi maitudo kod nek mar managerit Mama Aida Odinga Barak Oduor koro biro medo bet e kar od twech ma kod yaganya ka tarik 23 mar dweni. Ma kalore kod chik mane ogol kod doho maduong' ma Kisumu bang' yangore ni report mar nonro mane onego tim e yango ka wiye ler kata oyo poko ikore. Apis Jamin Buche ne onyiso jang'ad bura Jacqueline Kamau ni nonro itimoga mana tich ariyo e kar od thieth mar Jotiarech. Do koro ne ong'ado ni oter Collins e pimno juma manyien tarik 8 dwe mar 11 higani eka bang'e chwale do tarik 23 mar dweni higani mondo oyie kata tamre kethono. Bura makawuono ne otim e yor lony mar mbui. Utapelekwa hospitali ufanyiwe mental assessment tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka huu. Hiyo ni ile Tuesday inayokuja kijayo. Alafu utakuja hapa kotini usomewe mashtaka tarehe 23 mwezi wa Novemba mwaka huu. Umetuelewa? Thank you, man. Have a good day. Ramogi tok lepodno ematero wa eyo maromo kuongo e chenro marang'ich welo kikidhi mabor pod wantiere koda weche mathoth kamo ting'o chenro mar pur manyasani e kaunti ma Siaya. Maber wanyalo golo alot, wanyalo golo nyanya maler kendo jogweng' gi nyithiwa nyalo chiemo maber. Kaunti ma Siaya oketo maino e nyago chiemo e chenro moser gi bengi mar piny ngima. Modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive securing tomorrow. It's a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Koro kaka an kai kodi, onge ng'at moro kendo mabro muli. Luasi marohala osebedo kalokore. Mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaki ng'e kapok ichako hala? Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi, matimo hala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo.
The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kero nyako Ramogi kapok wadhi nyime, daher mar wacho ni tok weche manyien gi Lydia Okeyo biro kelo nu chenro mar ohala gi mwandu, kama bende wabiro tiegore kaluwore koda yore manyasani mag ohala kod rango kaka chenro mag ohala dhi nyime e gwenge mopogore opogore e pacho kae koda tok pacho kaeri. Wadhi nyime kama od bura mamalo ikore mar chako chenro mar piedho ji ma owal ne lemo mag jogoro mongirore e migepe ma opogore opogore. Od bura no chano ni dhi dayo dho jogo kochakore tarik 14 nyaka tarik 18 mar dweni. Ma bang' Speaker Moses Wetangula yudo listino kowuok kuom jatend Kenya. Ma timore kariruok mar okinde ma pacho kamano LSK to oseyogwelo no ma otim gi jatend Kenya. LSK wacho ni chenro no okoluwore gi dwaro mar chik. Jakom mar LSK Eric Theuri wacho ni nitie kod kanyinge ji moko manigi e list no kata doko ni ne okochwal gi e kwayo margi. Ng'or bende wuok ni list no okonywando kwan madwarore mar mine kod chuo to kod dwaro mar timo gwelo ma ok odew gwenge. Kawadhi nyime wadhi e county ma Kisumu kama koro jopiny modak e alwora mar nam Lolwe county ma Kisumu ogolo ywak e wi tik marach mawuok e nam kendo ma mono gi tayo chenro maggi kaka owinjore. Kaka Millicent Adhiambo lero, midhiero makamano rocho koda ka ohala kod chenro mamoko manie alwora mar namno. Tik dung makuma yae onge pigni be koro kata wan bende ok wana riyo waonge kod gadieri mar modhe. Ji oluor pi koro ang'e wabuni kolero donjo gik machalo kama. Kuom kinde sani jodak ma Kisumu wuotho mana ka twenyo umgi malo to nang'o nam Lolwe ng'we. Gilero ni tik mang'we no osasogi makuma gi chom tamogi. Ok wasebedo gi kwe nyaka nyo tigni bedi e ibet kiusiki umori auma sate. Iumo mana umi sate nekech ionge gi kwe, yani ionge gi ok inyal yweyo muya maler. Wan gi tabu ahinya nyaka ne pi modho sana sana joge kuma bendo dak e alwora ni mar Kisumu kod alwora mare. Nekech tik nendo mar nam tik ma winjore Kisumu kae ni adier en gima hinyowa kaka jomodak e Kisumu. To hinyowa nikech alwora ma Kisumu onego bedo maler. Kata obedo ni jokanyo e migawo matimo nonro e nam mano Kenya Marine and Fisheries Research Institute KM-FREE to wacho ni tik makamano ikelo kod lokruok e kor lwasi e bwo nam Lolwe. Gimedo ni anyuonge ma osetop e bwo pi ema mayo nam muya kendo miyo pi mawuok e nam Lolwe ni kod tik mang'we. Jodak go to ni kod paro mopogore kotenore kod tik makamano. Sani muya mwayueyo kawuok e nam ok en muya mok mane kare. To winjo ka expert ma wacho muya mar nam madung'ni giwacho kia ni oxygen orume pi. Koro wan gima gi pacho kaka wang'e maber ni sewer line duto tete me town ni ochiko namni. Koro magi bende manyalo changia kethruok mar pi. Iyudo ka ng'ata timo gimoro amora e nam. Koro kwang'eyo ni nitiere chike ma
gavan nam no endo koso nam nikech nitiere kuonde go kuma bende yawa wite plastics ya luoke ya bende samene no ka endi giloko kuonde go kochot koro niso ni nam no endo dunge rang'iny endo mamalo koro wakia ni tabu ni kanye. Mar ariyo en wach endo mar raw sewage mabende nitiere ute go kuma bende nitiere kuonde go kuma ngore mawe sewage go ko riwore koda kuonde go kuma bende tero pie nam nyiso ni sewages ge kiduto te dhie nam. Gikwayo ten county ma Kisumu kanyakla kod migepe mochung' ne ler mar alwora kod mano mar nam Lolwe mondo resgi mapiyo kotenore kod tik mang'weno makoro hinyogi kendo keto ngima jodak malwora mar nam Lolwe matiyo kod pi nam kumarach. Koro an kwayona en ni kapo nono ni en anyuongi mantiere nam ema kelo dum mar town ka to mondo mi gigolnwa gigo oko. Ta kwayo county government kaka Professor Nyang' Nyong'o en ng'at mong'eyo ler mar town. Odhi ogolnwa gigo kotudore gi jo environmental ma Kisumu mondo mi wabed ka watimore nade wantiere gi environment maler. County ma Kisumu mondo ng'i kaka nyalo konyo wan kech adier gini affect wa kaka jo wakazi ma Kisumu ka mondo ong'i ni en ang'o inyalo tim nade mondo tigno timre nade kech waparo ni nitiere problem emomiyo gini kata seche mwuoyo kodini en gima dumga to hinyo ngimawa. Wan gi tabu nyawuon nikech nyaka sani samine no wuoyo kodini endi nitiere jogo eko mang'eny mabende nitiere gi tabu sana e tuoche mabende giyudo nikech pino endo nigi tik koro kane ber to Neten County endo ma Kisumu none kaka nyalo kawo kang' giriwre koda counties go kuma bende oluoro nam Victoria kamoting'o Migori kamoting'o Siaya kamoting'o Homa Bay nikech ka Homa Bay olil to di affect Kisumu nikech pi pod en mana chiel. Adwane sirikal mondo ng'ane wach pini ka diponi siwa line makelo gin dung mar namni gingi kaka ginyalo komesa go kabisa ka sirikal ma Kisumu marwa Professor Nyang' Nyong'o gino dane mondo ng'i kwa manane nikech pi engima pi no en gimoro amora onge gima nyalo chako maonge pi koro kane onego ni mondo giringi gidhiye mapiyo makigidok gio machiemo mondo ng'inwa ka wakorka wach pi is everything. Dak e alwora makare kamoting'o kuonde dak, chiemo to kod muya miyweyo gin moko kuom ratich oganda. Kata kamano, jodak ma Kisumu ratichgi no orochi kaluwore kod tik mang'we mosebedo kawuok e nam Lolwe. Koro sani girito kod siso mondo tik makamano orum mapiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom lipodno kendo geno marwa en ni duoko biro yudore mapiyo mondo mi lwasi obed makare. Adhi somo kuom ote mabende uoro kaluwore koda weche manyien gi Ramogi TV winjore maliw an Dennis Aguero wuod Musia kawuok Kolali Center. Erokamano Ramogi Janeto uko mar Opasi Mogori Jakamolo mano neno ni wuoyo gi Jakamolo mar Ramogi Radio kawadhi nyime koda report kata weche mabende uoro Peter Chola wuod Nyora aneno Ramogi maler kendo amor gi lendo ma ukelo. Ramogi Madam Simfroza ayie gi seyo mar Azimio kuom chenro mar sirikal dwaro loko weche osuru kaluwore gi pek mar ngima masani. Anjo Odundo kawuok Lakisama Nairobi. Erokamano Ramogi TV neno maler kendo amor ka ukelo na weche manyien. An Adundo kawuok Asembo. Ramogi an Pastor Omondio tiche mar gemo onyinyore. Erokamano ahinya Pastor. Nyakwa Ramogi gikanyo wadhi nyime koda weche manyien mabende medo chopo nwa wadhi nyake county ma Siaya. Kaka yor kedo kod midhiero mar kech ma okwako gwenge mapacho ka piny owacho ma Siaya kokalo e tudruok gi bengi mar piny ngima koro chwalo chenro mar nyago chiemo yo mabende geto tiego jopur kendo miyo gi konyruok e weche mag pur. E kindeni mathoth gwenge pacho ka yuago midhiero ma oro kelo negi. Mbaka opogore e kaunti ma Siaya kama nyanya opugno, alode ler, jamni dendgi pichni,
Magi kata obedo ni koth poko chwe gwengegi kuom thuolo malach. Piny owacho mar Siaya riwruok kod bengi maduong' e piny ngima e chenro motisi ni Project Kenya Climate Smart Agriculture Project dhi nyime kod tiego kendo siro jopur e wi yore manyasani mag pur. Project ni bedo funded sana sana gi jo World Bank and tich maduong' ma ing'iyo kaka jo Siaya nyalo duoko lokruok mar lwasi marach piny. Giseyudo kwan madhi milion 61,000 ma mae nyiso ni ka gimedo puro, ka gitiyo gi irrigation kata yore manyasani mar yudo pi ma ok girito mana koth, ginyalo medo nyago chiemo. Achiedh nade mar pi koro nenore ni nyalo biro rumo kaluwore gi chenro ni. Wasebedo gi chandruok kaka joma mine ka wachungo tieno ka wadhi dwaro pi mondo nyithindwa oyud konyruok. Iyudo ni kata nyithindo ok nyal somo e yo makare nikech nyithindwa gieki kar mondo gidhi skul to nyaka nyathi wang' mond ka dhi dwaro pi. To magieki duto te waneno ni gimotimore ni ka Nyasaye okelo koth wantiere gi yie ni koro kaka jokobong' wadhi bedo gi kwe makende. Chenro mar KSAP okunyo yawo makonyo jodak gi pi maler mar pur kod tiyo godo e udi. Chenro ni geno kunyo yawo chiko manengo ne en milion 8.7 yawo ka yawo e gwenge mag Bondo, Rarieda kaachiel kod Ugunja. 4 kuomgi oserumo kendo tiyo gi sani nitie 5 mapod ikunyo. To gima program ni osekonyowa timo en puonjo jopur yore ma inyalo tigo, waluongo ni irrigation. Gigolo pi e yewnigi kendo gipuro go chiemo e alwora mar yewnigi. Coordinator mar chenro ni Willis Atiang wacho ni chenro ni biro neno ni Siaya ni kod chiemo moromo kendo jopur tiyo kod lony manyasani kinde duto. Gin bende kwa support gi to gitiyo gi pesa ni mondo ginyiew go inputs manyalo konyo gi magitiyo go e puothe, to inputs gi wa make sure ni ginyiew quality mabeyo e nengo maber nikech ginyiew gi as a group. Koro these inputs osebedo ka konyo gi mang'eny groups osebedo ka goyo hala gi gik ma giseyudo ka giyudo e puodho. Oganda modak Siaya kod jopur e gwengego orwako ahinya chenro ni kendo gisetiyo kode malach e kelo lokruok e ngimagi kendo kelo lokruok e alwora margi. To gisani wan maber, wanyalo golo alot, wanyalo golo nyanya maler, kendo jogweng' gi nyithiwa nyalo chiemo maber, ginyalo biro giyudo amali kae gikonyorego. To chiro be wan go machiegni mana Bondo waka. Tieng'enye Kenya at least wanyalo go pi gik wang'ich, wanyalo harvest makwa wang'iyo koth. Kila kitu ni sawa. Kata bedo ni chenro ni dhi nyime yo makare kendo ngima oganda lokore, jopur koro ywak ni chiro mag mwandugi dhi ka bedo manok kendo gikwayo oganda mondo nyiew mwandugi. Serikal oyawo ayanga Shoma Mombasa. Modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani, kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. Keto chiemo mamit kendo molos manyangafu en mor mar miyo mora mora. An kaka miyo awinjo mor e chunya ka jogena chamo chiemo maloso negi. Mogo manyien mar mokwa en mogo molos kod bando mathurwa kae, bando mopuodhi kendo mamit. Siri mar rito jogi gi mor en tedo negi gi mogo mar mokwa. Mokwa en marwa ma Homa Bay kae, bende e kama olose, oyudore e dukni machiegni kodi. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
mashabiki.com. Kaw thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. Machiegni Ramogi show mar Mombasa ochakore ayanga kawuono kane oyawe kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kachiel kod jatend migao mar weche pur Minthika Linturi. Jopur, jopith kachiel kod Nyakaramogi lipodno wabiro kelo ni kanyo koda weche wa mamoko e chenro mar Oimore. Ka kamano, erokamano kuom bedo koda e chenro ni wa romo kendo e chenro mar Oimore. Nyinga Simfrose Okinda.